Nyakoram Gajuang kamora mintiere oseromo kanyo sa dek mar otieno. Otieno maber kawuono en chieng' tarik 22 dwe mar 11 higa mar 2025. Kamora mintiere Nyakoram Gajuang gino mara ni bedo kod odiochieng' makare. Gisani arwaki ni machiegni weche mago manyien mago imore ka mokwongo wayudo weche mabende wamiyo pek gisane. Mbona siku zingine watu wamekufa hapa wangapi? Wengi sana. Ndio naona wanakimbia kuja hapa na vitabu. Alafu sisi wananchi tukisema kwamba tutaweka hapa matuta, inakuwa ni vitisho kwamba barabara ni ya serikali. Jiauchiel owitongi maginguluni kang'ata chiel bende owitongi mane egweng Manyamtembe emasira magapaya. Wanabeba chai yao wanakuja kukunywa kwa mtu halafu wanasema wanakunywa kwa chai kwetu. Mmeamua? Unauliza siku itafika lini? Tukifika hapa na Magara tujenge ama tulete mdomo tu. Josiasa orido campaigns maggi egwenge maitime yiero madundo chienta ripero kod abiro mar dweni. Ka jopiny goyo kogno jotelo mabiro telo negi. Akala ohala dhiye maber kendo ji nigi pesa. To kama inyalo kanie pesa kaka dero ma iluongo ni bank onge, omiyo mine mang'eny kawuok e chiro ka to imayo gi jok ma timbegi ok beyo miluongo ni jomafundu. Onge mar bengi e gwenge ma Akala. Nyayo rochruok magarita gino mamiyo jo ohala imayo kendi bogo ngimagi. Nyakoram Gajuang pan nyalo luwo chenro magwa achiel kachiel kokalo e mbui magwa mag oganda mane mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Nyinga Sharon Ong'aw wantiere ka gi Belinda Phillips mabende lokono wach otieno makawuono machiegni. Kwa chako ni jiauchiel owito ngimagi e masira mar apaya otieno manyoro e apaya ma Itangani kochimo tawa e sub county Mamboni mayudore e county ma Makueni. Kang'ata chiel moro bende nyowito ngimane e gwenge mag Nyamtembe sub county ma Mabera county ma Migori. Kaka Efi Nyakidi lero, ji 11 mamoko nyoyudo hinyruok e masira manyotimore e apaya ma Itangani kendo medo yudo thieth e ute thieth mopogore e county ma Makueni. Chal mar nyamburko kido mar Nissan tok masira mar apaya otieno manyoro e apaya ma Itangani kochimo tawa e sub county Mamboni maidore county ma Makueni. Nyamburko no nodonj kuome kod lori moro e kar chungo nyamburko mangoluni. Chal manyomiyo ji auchiel wito ngimagi koriwo koda ka ji 4 mag ot achiel. Musili Ngemu nenore ka nigi lit tok tho mar minode kod nyithinde adek e masira makamano. Nyithinde mamoko 2 pod medo yudo thieth e kar thieth ma Makueni referral. Nilipigiwa simu na brother wangu mkubwa wangu kaniambia kuna accident imefanyika, nikuja wote kuangalia watu. Kuna kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings 4. Sasa naendelea nikuwa nasa wawili. Wanne sijui kama wako hai. Mulei Mulinge lero kaka nyogo yoriti ne minode nyoro ikine manyo ikore madhi wuoth kendo yuora rus kawuono. Tulikula na lunch na yeye na kufika mahali naitwa Ngoluni, ilikuwa Asabele, kufika pale nini naitwa Mukimwani. Akaingia kwa Nissan. Akiwa katika Nissan katokea hiyo kisanga ya Nissan na loli, wakakongwa na loli ambao ni accident ambaye ilikuwa mbaya sana. Achiel kuom jogo manyonie lorino wachone nyoto nyelak tho kaluwore ni dreba nyeriembo eng'we airititi. Ji 11 mamoko manyo yudo hinyruok moting'o japuonjre manyo tieko penj mar KCSE kendo nyodok dala pod medo yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. Tunapeleka mawe Mbuni, gari ilichukulia tawa. Sasa kuleta mawe Changondo kurudi ndio tulipata hiyo ajali. Mimi kusema kweli hiyo ndio simuelewi. Alikuwa anaendesha gari vibaya. Alikuwa anaendesha na mwendo wa juu. Ndio tulijipata huko tumeshakonga. Kuna wale wako critical. Kuna kijana mdogo kabisa ako na miezi 7 ambaye amepata accident hapa. Kuna mwingine wa miaka 4, kuna mwingine wa miaka 8 na wote wako hapa, lakini kuna mmoja pia ambaye tumepata ako critical na madaktari wamesema watampeleka ICU. Komanda Marobila Mamboni East Ephraim Karani
owacho ni dreba mar lorino nyoringo mbola Almiru kendo gisochako manye mar fwenyo ndache. Komachielo e kaunti ma Migori, ng'at achiel nyowito ngimane ka ji mamoko ariyo to nyoyudo hinyruok bang' nyamburko mar lori bayoyo kendo gore piny e gweng' ma Nyamtembe e sub kaunti ma Mabera, kaunti ma Migori e apaya mawuok Hispania kadhi Migori midhiambo manyoro. Jodak ma Mabera ochwalo ywak margi ni masiche mag apaya osebedo kathoth e gweng' ma Nyamtembe ka koro gidwaro mondo ket bumps e apaya no. Tunaomba serikali ingilie kati hii sehemu, maana imeua watu wengi sana. Tukiwa watoto hata hatujazaliwa tunasikia eneo hili watu wanaangamia kila siku. Na hii sasa tunataka iwe public demand. Kama serikali haitachukua jukumu la kupanua hii barabara au kuweka matuta kwa hii barabara, sisi wananchi tutachukua hatua na tutaweka wenyewe. Tukisema kwamba tutaweka hapa matuta, inakuwa ni vitisho kwamba barabara ni ya serikali, sijui tutashikwa na tunapoteza vijana wetu hapa kila siku. Kalure gi jatendo bila sub county Makuria West Ruben Bet, jal manyothono nyowito ngimane kanyo kariyo mane oyudo hinyruok to dhi nyime kod yudo thieth. Efinye Kidi, Ramogiti. Kopogre gi Manyakorom Gajwanga, tulo ne omuoche apise mantiere log tich mar tesende Gachereru e kaunti ma Nairobi. E seche mano bila temo keyo jopiny mane ng'anyo wirane chenro mag chudo mage. Ng'anyo makamano wachore ne obedo kalure gi ywaruok mar chudo mowinjore ochwal ne jodak ma Makongeni kaachiel gi Kaloleni ma wachore osebedo e lop piny owacho kuom thuolo malach. Nyaka sani piny owacho daro jodak makamago ka lobno mar eka 139 piny owacho dwaro mar mondo mi otime dongruoge mopogore moriwo gedo mago mag udi manyasane. E apaya ma Jogo Road buore Nairobi, arita oridi ka moko kuom jopiny dhi nyime kod tijigi gi luoro. Jopiny mamoko bende daro mwandugi kawuok e udi. Ma e chal madhi nyime tok ywaruok muoche kind jodak mosebedo kodak kuom thuolo malach e kar dak ma Makongeni gi Kaloleni buore Nairobi. Manyaka sani ywago reyo ni nomigi thuolo matin mar dar e lop piny owacho. Kendo nomiwa notice matin. Ndala beach e kaka no wach to udi kimuko onego bedi notice bedo mar dweche 3 ama iga, lakini negitamore winjowa. Hiyo kitu tuliambiwa na almost 5 days. Tuliambiwa tu sign barua, alafu tukaambiwa tuende tu collect hii card, alafu tukaambiwa pesa inaingia na tumepewa 5 days. Kwa hivyo hapa bado kuna uzito. Moko kuom jodak yango ni piny owacho osecholonegi omenda mar dar. Kamoko ywago reyo ni omenda makamano pok ochwalnegi. Walikuja mara ya kwanza wakatuandikisha majina. Tena mara ya pili wakakuja wakaandikisha majina, mara ya tatu wakatuambia tuende tuangalie kama hizo jina zetu ziko sawa, na wakatupea barua ya kusign. Sasa ndio sababu mimi nimetii juu hiyo 150 iliingia jana. Toa pesa. Mimi hata message peke yake, form nilipewa, lakini hata pesa peke yake sijaona kwa simu yangu, lakini watu wengine wamepewa pesa. Sijaona pesa. Ekinde machochi ni makamagi dhi nyime. Jonyuol sayo omenda mar siling 1,150 mochulgi mondo giwuok e lobego ni tin kalure gi pek mar ngima. Wirani skunde bende gibiro loko ne nyithindgi. Hii pesa itatosha mahitaji kwa sababu already saa hii naama na ngiri 6 na bado nyumba naenda kulipa 12,000. Sasa nikikacalculate kuama na kwenda kurendisha na bado nitalipa deposit, bado ni kidogo. Na bado kuna zile bado nangawa nipeleke ushago. Bado ni kidogo. Niko na watoto 5. Na watoto 5 hata hiyo pesa itatosha. Kuna wenye wako secondary, kuna wenye wako junior secondary, wako hizi bila klasi ndogo. Na nyumba yenyewe inaweza tosha vizuri ile nasema inaweza tosha. Ni nyumba saa hii karibu 22,000. Ile inaweza nitosha mimi na familia yangu. Na bado inahitaji deposit. Sasa inakuwa ngumu hata hiyo pesa itoshi. Unaona hiyo ni 150 ndio shule, bado ndio bado tunaama nayo. Kwa hivyo bado itatosha. Tuko na maisha mangumu lakini sasa tunaomba tu sasa kata kamano. Kalure gi jodak giyango ni ma okeno kang mokwongo ma sirikal darogi e lopego. Ka chenro market kod mago bende noneno e kinde machiegni. Kuna vita zilikuwa hapa 208. Sasa kusema tumeishi kwa nyumba na hatulipi. Ndio zikakuwa hata hiyo time pia tulipiga wanawatia gas tukafukuza vitu za watu zikabebwa kwa manyumba. Ndio sasa yakakuja wakanegotiate. Nasikia kuna wakubwa alienda wakanegotiate ndio akasema juu hizi nyumba ni single room na ni kadogo. Ndio wakatushikishia ikawa 15. Kuanzia 208 sasa tukaanza kulipa 1500 kila mwezi.
Jodak mamoko mosebedo ka kodesa ute makamagi e lwet weg ute mosebedo ka chulo duol mareru. Oyango ni gin gi moko kaluwore ni weg udigo emane sirikal ocholonegi omenda mar dar. Mwenye nyumba mimi nimekondishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa naona hiyo inakuwa shida kubwa sababu sasa mimi nitaama aje na mwenye alipata pesa hayuko. Mimi ndio niko. Sasa mali shida iko mimi ndio niko nitaama aje. Watupe kama watajenga nyumba, ukweli watajenga nyumba. Kama wakoshua atisi watuone usisi watupe hata kama ni nyumba. Mimi mwenyewe mahali nafanya kazi kwanza security. Mimi natokanga hapa saa 8. Mimi ni driver. Mimi ni driver. Natokanga hapa saa 8 hata usiku. Narudi hapa saa 6. Uniambie sehemu kama hizo mimi nitapata mahali kama hapa. Unajua hapa kuna police station karibu. Lo mar piny owacho maromo eka 139 majodak mama kongeni gi kaloleni osebedo kodak kuom thuolo mar higni malach. Gisani piny owacho dwaro time dongruoge mopogore moriwo gere udi manyasani manigo gi ogonyore mar loko kit lobno mosebedo ka irito kod duol mochung'ne reru e pacho kae. Kopogore gi Manyakor Ngajong, jatend piny Kenya William Ruto kuom thuolo machielo otengo wi kweth makito sirikal tesre kowacho ni jotelogo onge gi agenda manyalo loko piny Kenya. Kano wuoye kaunti ma Kisii e kinde mano yuoro nyasi mar hingo higni 11 mar kanisa mar Gospel Embassy Church kaunti ma Kisii. Ruto owacho ni kweth makito sirikal tesre nyayo siasa mar pogo oganda. Ranyisi ni gionge paro maliw manyalo kelo lokruok ne jo Kenya. Ruto bano tengi jotelo masiro sirikal e gwenge mag Gusii okwayo jo ohala mondo wuoth kode e twech achiel. Kosingo mano mar chwado chenro mopogore mag dongruok kaka gedo mago mag apeyni chirni kanyakla kod ute manyasani. Unatazama runinga ya Embassy. Deadly circumstances. Na umekuja wakati mzuri, wakati tuna mamlaka juu. Faith enters you. They are being challenged bitterly that we should be moving around and insulting you, not offering alternative leadership. We should be moving around kuongea tu siasa ya matusi na kukuambia sijui nini, kukuita majina left, right and center. Na sisi watu wa kanisa ambao tumeokoka, unashika Biblia unaangalia, unajiuliza, sasa you are advising me to insult the president. There can only be one president in Kenya at a particular point in time. There can never be two. I want to thank you because you make promises and you keep them. And for those who think that those promises are not going to be fulfilled, including the airstrip at Suneka, the stadium here, the housing from the prisons, we are going to shame you. We are going to shame you because it is going to happen, and a construction is not something that will keep in the pocket. Wewe Ruto amesema affordable housing inaendelea. Mambo ya market inasonga. Kuunganisha stima inaendelea. Barabara inaendelea. Walimu tumeajiri. Mambo ya afya tunaendelea. Yako wewe ni gani? Usimangamange tu hapa ukisema one time, Kasongo, Masugo. Hiyo ni ujinga. Ama namna gani? Niliona marafiki wengine wakilalamika ati wananchi wamesema ati hawana akili. Sasa mimi nataka niwaulize, okay? Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi. Hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya Nyakor Ngajong tulo muoch e kinde campaigns mag Governor ma Trans Nzoia George Natembeya e kar chung'od bura ma Kabuchai e county ma Bungoma. Bag jonjore monjoro makamano kendo mucho magina e kor polo. Natembeya mane loso e kineno no res kod jorit mage kendo gole kanyo. Komachielo hogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi otelone sirikal e goyo campaigns ne jachung' mar UDA e kar chung'od bura ma Malava mano David Ndakwa. Kamano onyiso Natembeya no oikre mano mar dhi e dala mano tok yiero maduong'. Chris Awino nigi ler mathoth. Campaigns mag yiero madundo madhi timore chieng' tich ang'wen juma manyien olokore tulo
bang jonjore moko ng'ere monjo campaigns mag gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e gwenge mag Kabuchai e kaunti ma Bungoma kendo muocho magina e kor yamo. Ne ochuno jorit mag Natembeya mondo orwake gache kendo lal kod bang monj makamano mane oweyo geche mathoth ka okethi. Tulo makamano okwed kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ogai mar DAP-K Eugene Wamalwa e kinde mane gigoyo campaigns ne jachung' mar DAP-K kachung' od bura ma Malava Seth Panyako. Kama ukiangalia hiyo ka clip, Governor Natembeya is lucky to be alive. Kama sio askari kumvuta ingia hapo ndani, you don't know what would have happened. Live bullets. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Malava, je, Chwele na Kabuchai ni Kenya? Ni kwa nini kila wakati kunakuwa na violence in Chwele? Mahali ambapo speaker mwenyewe wa bunge National Assembly anatoka hapo na anasimamia the whole thing about keeping order in the country. Wameattack governor wetu na timu yetu ya DAP ambao wana kampeni huko. Wameshambulia mbunge wa Kabuchai Bakokiwa Sikalasinga Majimbo. Wamemfuata hadi kwake nyumbani, wakavamia boma lake. Na hawa wahuni wanatembea na polisi. Goons who are armed are being escorted by the police. Wakati tunakabiliana na hawa, polisi wanafyatua risasi. Sisi leo we are demanding IEBC must take action against Speaker Wetangula na wahuni wake na wale goons wameumiza watu wetu Kabuchai. Eko machielo, ogai majoten Migepe Musalia Mudavadi, otelo ne kweth mar sirikal e goyo campaign je chung ma UDA e ka chung od ma Malava David Ndakwa kamane onyiso Natembeya ni oikore mar dala e yiero maduong' mabiro. Tutakupangia kwa sababu pia sisi ni wanasiasa. Usifikiri ati unazunguka hapa. We shall have candidates. Watakuzungusha na watakung'oa. We are politicians. Mtu asifikiri kwa sababu Musalia anaongea kidiplomasia ati hajui siasa. My friend. E karchung od bura Mbere North, jalopiten piny Professor Kithure Kindiki odhi nyime kod sero ombulu jachung' mar UDA Leo Mudhende ka onyiso geno mare ni UDA dhi kao kom makamano. Ni siku ile tulikuwa tunawahitaji watutetee maendeleo, hatukuwaona. Mliwaona huku. Saa hii ndio tumekuwa andwaitu. Kwani siku hiyo tulikuwa kina nani? Kwa hivyo sisi hatuna kisirani. Na mimi sina shida na wale ndugu zangu wanaomba kiti wanashindana na Mudhende. Kila mtu auze sera yake. Lakini yule mchokozi amekuja kutuchokora hapa, aambiwa hapa kuna wenyewe, sisi ni watu wa nidhamu, azituchokoze, sisi ni fire. Akiendelea kutuchokoza tutapita na yeye. Sisi ni fire. Ni fire si fire. Kindiki ocha ya ugai mar DCP Rigathi Gachagua kumtiyo kod yiero makamano e chulo kuro mare kod jatend piny William Ruto. Hatuchagui tu mtu kwa sababu anatoka tu hapa kwetu. Tunatafuta kiongozi ambaye ataendeleza sera ambazo ni sera za kusaidia wananchi wa hapa. Na moja ya hiyo sera ni mambo ya elimu. Huyu wa Mudhende peke yake ndiye amesema atahakikisha kila mtoto wa Mbere North atapata basari ndio asome akuja atusaidia hapa kwetu. Tunachagua wa Mudhende wa basari. Chris Owino, Ramogi TV. Jalub jatend duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i odhi nyime gi seyo josiasa masiro chenro sirikal kowacho ni gichiwo asoya kendo gichano kwalo mbulu e yiero madundo mano mobag chieng' tarik 27 mar dweni. Matiang'i oloso e kinde manyo yuoro nyasi mar alam e kanisa matongo Munuri e gwenge ma Nyamaiya, kaunti ma Nyamira. Okedo bende tulo mosebedo kanenore e moko kuom gwenge michano bag e yiero makamano. Omedo ni kata bedo ni josiasa go nitiere sirikal kendo nigi ting' mar loso chike, ok gilu chike go kaka winjore kendo kaka katiba dwaro. Tutaomba na tutainua Biblia na kwa imani ya Mwenyezi Mungu tutaweka kijana yetu anaitwa Dr. Fred Okello. Hiyo ni sauti ya wananchi wa Nyamira. Wewe kama unaenda kuleta maneno mengine wewe leta, lakini sisi tumeweka Mungu mbele. Na sisi tunaomba ile
IEBC. Jukumu yao ni kuhakikisha kuwa uchaguzi ambao itafanyika siku ya Alhamisi imefanyika kwa amani na haki na ukweli. Serikali ukiingia kwa uchaguzi, you run on your track record na unapembeleza wananchi pole pole. My friend, if you see a government in office is resorting to violence itself, is coordinating goons and bribing citizens, that is the beginning of the end. That is it. Mwanzo wa mwisho wako ni huo. Because government cannot brutalize people they are supposed to lead. Jatend Migao mar Teko Opiyo Wandayi okone oganda Luo mondo sir lwedo piny owacho mar manywanda e bwo tend William Ruto nyaka chop higa mar 2032. Korka giriw chung' margi ko gilieko ni mano e gima ne mosenindo gai machon mano mar ODM Raila Odinga ne dwaro. Wandayi ojiwo jopiny ma Kisumu mar mondo mi obed gi horuok kendo giriw lwedo dongruoge ma piny owacho chwalo kar keto siasa mar pogruok nyime. Kolero ni jatend piny William Ruto oketo maino mare eneno ni dongruok ochopo ne Kenya ka Kenya marom moko de duond bura magisiro. Wach makama ne osir kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu manopako mokalo jatend piny owacho William Ruto kuom kitelo mare mariwo oganda duto kanyakla. Magi negiwacho e kinde mana ntiere chenro mano mar keyo teko stima e kor gwenge ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Kama ne oyango ni piny owacho oketo tenge siling bilion 1.4 mar keyo teko stima e kaunti ma Kisumu. Ng'anya kata gimng'anyo nonge to dhi ndara to nyithind ji sawa nyithind ji werigo digi chiegi to gi nyithindo sawa jadi mosiro wachno. Because demonstrations or street protests cannot be an end in itself. Demonstrations or street protests can only be a means to an end. Wasedago kura to kuch walal to bero kwa winji to sama koro nyocha jatendwa miluongo ni Raila Amolo Odinga noneno ni wasedhi e ndara mwaseng'anyo to giko ne nyithindwa mwaseiko waiko koso kwa iko mondo liete oseywak marom nade oseywago nyithindgi koso koywago to nyithinda dimo sedong kiye ka wuonegi onegi ka nodhi timo demonstration. Kopogore gi manya korom gajwang' atiere weche matimore e kaunti ma Siaya. Jodak kod johala ma Akala e sub county ma Gemi kaunti ma Siaya koro ywago reyo e wi rochruok mar arita kwe ahinya to ne johala gino magitudo kod onge mar bengi ma bende nitiere e gwenge makono ma bende ginyalo kane omenda bang'uso. Mana ka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, rowere madonjore e timbe mago mag maundu ijiwo mondo manye tije lwedo mar mondo mi gitim kaka yor thiro maundu ka sirikal bende okwam mar mondo mi owuog oko mapiyo mondo kony e rido arita kwe. Cases mag insecurity nitie mosetimre machiegni. Nitie mama moro ma jo hotel Akala ka iluongo ni Nyakabondo kanye dhi dala to kijende moko mae siling 9,000 e wang'e yo kodhi dala ka indi. To gima kelo gini mostly youths gin idlers, gin jok moko hero tije matek. Mang'eny gi kaka sani gokinyi nitiere kuonde ma kedhi atidho ka youths gi obeta beta gichokore kanyo tich mo malong'o ma gitiyo manyalo miyo gi yuto kang'o chopo godhiambo onge. Mago e duond moko kuom jodak kod johala makala ka koro giyango midhiero mar medruok maundu e alworano. En maundu ma osegoyo tach kuom kinde ka gilero ni gionge kod kwe ahinya to ka chieng' pok otuch gi seche ma chieng' donjo e ode. Atimo M-Pesa bende to joma jirende na manenie batha severally nosegogi mosemagi pesa mamoko negi koro yudo ka gi give up. Koro wan mapod wan e business ionge kwe ka piny oruber, in fact okinya mondo yepo be iyepo ka chieng' osewuok tidok ka chieng' pok odok e yode. Joala ahinya to mamine koro yango luoro ma gin godo kinde duto ma gidwa dok pacho kochopo odhiambo kaluwore gi monj masaka sa moweyo achiel kuomgi mane otong' moma omenda maromo siling 15,000. Kochopo godhiambo to Akala peaks at from 4 to 9 p.m. Koro yudo ka iwito customers mang'eny
nikech iluor ni dhi dini ni e wang'ayo. Nitiere gaidi mine gi uso to wuok kamoleo to ka giluwo yo tiyudo kimayo gi pesa kata kawuono tong' moro koma siling 15,000. Joalago koni bedo ni onge bengi mora mora ma joala nyalo tiyo godo e kano omenda tok uso e alworano. Nyayo weche njore ni mar jomaundu kiyo joala e yo kadok pacho kendo monjogi kamayo gi omenda magiyudo kuonde ohala maggi. Akala ohala dhiye maber kendo ji nigi pesa, to kama inyalo kanie pesa kaka dero ma iluongo ni bank onge, omiyo mine mang'eny kawuok e chiro ka to imayo gi jok ma timbegi ok beyo miluongo ni jomafundu. Ewi mano giwacho ni medruok e nyuo kuong' ma ok opuodhi bende medo weche njore ka koro giseyo bila kuom yulo e tijgi tok rem seto kendo mako jogo manyuoyo kuong' e gwengego. Akala ka kong'o ng'eny kabisa kendo kuonde mimadhe kong'o go gin ma gikelo gimiluongo ni insecurity bedo marach, makata sani kiwuotho wan kuonde to kod kamiluongo ni Lower Matasia gi Upper Matasia, mago kuonde mimadhe kong'o kabisa. To changa gine kuonde makidhi tiyudo ka kijendo pong' kanyo kendo kijende ng'eny kabisa. Nikech police has failed us, I don't know who is going to help us because we depend on the police for the security, they depend on the bribes from the thieves. E kinde mag jiwo rowere madonjore timbe njore mondo many tije lwedo otim kaka yor thiro maundu, sirikal bende gikwayo mondo owuog oko mapiyo kendo motegno mar konyo e rido arita. Yudhe matimo timbe mamahienglo ainago mag mechogo, an akwaya ni mondo gimany gima nyalo konyogi, kata ka en mjengo kuonde migere ute ginyalo dhi kuonde to gimanyo tije mondo giti. Akwayo sirikal ni mondo bi mondo konywa mondo development ma wan go kik dog piny, nikech ka waloso to jokuoge kwalo to onge dongruok mwadhi bedo go. Wan gi nyithindo mwachulo negi school fees, gidwaro chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akala, Siaya County. Nyakoronga Jwang dakika 25 tok saa 3 mar otieno kapok ako yue matin. Nyakoronga Jwang par nyalo oronwa ote kokalo mago magote machok aredi ka uchiel nono mbui mago mag Uganda bende chenro makamagi biro ni achiel kachiel. Okotho mulo iwacho ni wuoro kit siasa masani ma bende dhi nyime e pacho ka. Iwacho ni tinde siasa holokore Paul Wenya. Iwacho ni mar mondo mi jo siasa oneni ginyayo kwe e rombe maggi mopogore. Ote machielo ka biro bedo ka somo mano mar Kalebu Dhiambo. Iwacho ni no wakintiere gwenge mago mag mawego to in bende kwayo mar mondo mi ojiw weche mago mag arita kwe e gwenge magwa mopogore. Ntiere wote ka mano mar Victor Adek iwacho ni ineno bende to bende ikwayo mos kendi oro ote magi mago mag kuyo kod lit ne anyuola ma bende nolalo wedegi e masira marapaya mano timore gwenge mago mag Nguluni. Kok manya Nyakoronga Jwang yina mar mon mako yo matena ka aduogo kod atwake chenro mano mar mine wacho. Otieno makawuono watu wako tende kod jiwo tend joma mine hinya e gwenge magwa makalu. Wendo mantiere godo en MCA Mogwela. Kik dhi mabora. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N Londa Kumar. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana Ramogi TV. Nyakoronga juanga dakika ni 31 tok sadek marotieno kamoro moro mintiere machiegni ma en mine wacho matai nyinga Sharon Ng'autini makawuonya korom gajuang odoro loso kotende kod kaka wanyalo jiwo tende joma mine e pacho kae. Wang'eni yiero ma adundo okayo. Yiero ma adundo ibro bed ka itimo chieng' tarik 27 mano chieng' tich ang'wen mar juma mabiro. To parni bende yiero maduong' bende okayo wadong' mana gi matin ne higni 2. To piny Kenya wadhi yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Penjo mabendo nyalo penjo bende mine bendo ikore ne laro kombe mopogore makamage. Kwang'yo yiero magwa nyakorom gajuanga mago ma adundo mabendi bro bed ka itime kar chung'od bura mano ma Ugunja kanyakla kod Kasipul ntiere jochung' 10 tekin jochung' 10 nyakorom gajuang mana achiel kende emen miyo
Mano bende hemwane ne gwenge mago mag Ugunja. Ugunja bende wantiere gi jochung' 10 achiel kende e miyo. Koro ere kaka onyalo jiwo tend joma mine. En twak ma bende odoro go Nyakorom Gajwanga Otieno ma kawuono. Antiere ka kod Lydia Akoth ma bende en MCA Mogwel kod aduond bura mano mar UDA. Lydia arwaki ni machiegni mano mapiyo piyo kanyalo mana kawo thuolo mar nyiso Nyakorom Gajwanga ma Lydia en. Erokamano. Mokwongo an iluonga ni Lydia Akoth mana kaka isewacho no. An nominated MCA Ogwela kod chama mar UDA gi President William Ruto. Kuom sama kama to antie Nairobi County ka kama antie. Erokamano ahinya Lydia. To Otieno ma kawuono waluso kotende kod jiwo tend joma mine. Ahinya tend joma mine wachaka nagi yiero madundo e gwenge magwa makaluo. Yiero madundo manaka nasewacho kanyo kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura ma Ugunja wantiere kod miyo achiel. Kipimo kata mana gi kwan chuo dibed ni rem nitiere kanye samoro ma bende mine yudo e kombe makamagi. Mokwongo adwa ni imiya dakika achiel kende mondo mi agogodo mos ne moluor mama Ida Odinga kod family mare kod jo Kenya mangima kuom wito baba wa Raila Amolo Odinga. Dahero mondo mi atim mos makende kendo akwayo mama ni mondo gibed kod kwe. Nyasaye mangima ema nyalo miyo gi kwe ma piny ok dimigi. Erokamano. Ka wadonjo e wechewa mag siasa e gwengewa makaluo, waseneno ka tendwa mar joma mine nyocha waneno ka wadhi maber, to nitiere buok kod luoro kuom joma mine nikech iyudo ka mang'eny ka sani ka nitie kuonde moko ma ka joma mine ochung'e to giyudo ka joma chuo kende magore e sama ilaro kombegi miyo gi mbi margi mar dwaro chung' dok piny. Emomiyo waneno ka seche moko kuonde moko yo dala kocha joma mine ma dibed gi gombo mar chung' gidok piny ni ka koro joma chuo ema gore kaka koro area madala yo Kasipul kocha joma chuo gore e wach mar yiero mar kom mar mjumbe to koro ng'ama mama dongi nyalo timni marach. Mane momine no kambi mar joma mine chung' dhi laro kombe kuonde mamoko dok piny. Otherwise mine ni kod gombo mar dwaro kombe mag miyiero gie. Kamano. Nikichapara na chiedhi nade machielo mabende samoro neno kitimo yiero makamagi. En yiero mabende duond buche osebedo katimo. Kwaneno kamana kaka ODM bende kano bago yiero margi e gwenge magwa mopogore. Yiero ka itimo bende joma mine wuok oko mano mar laro kombe makamagi gi chuo mamoko mabende laro kombe makamagi. Koso gi ok giwuok oko mani joma duong'. Joma mine wuok oko. Kendo mang'eny king'iyo kata mana last election joma mine nyodwa yier mang'eny. Nikech nyocha gisewuok oko ma gibedo gi chir mar dhi dwaro kombe miyiero gie. Koro aneno ka mine to nyodhi maber mak mana ni kuonde moko achiel maluoro goyo gie nikech ka koro ng'ama dichwe matong'o nyawadgi nikech laro kom koro miyo mbi mar mine dok piny kuonde mamoko lakini mine to aneno ka e chung' mar kura maduong' to gichunga giwuok oko. Aneno mana ka by election gi ema aneno ka joma mine ok odwa wuok ahinya. Ka gidwa wuok. Nikech nyalo bedo ni samoro na giwuok to wang'e ni party bende timo nominations. Ng'eni party kotimo nominations kuom ranyisi kata mana ni duond bura mar UDA ma bende nitiere samoro ochung' koda nitiere kata mana kod jochung' adek. Samoro achiel kende nyalo yiero joma mine bende pod imedo jiw. Kata kamano kwang'iyo kata mana gwenge magwa makaluo joma mine ma bende noko chung' e kombe mopogore ano ka gichung' koda independent mano bende dhi laro kom mano mar kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod mano ma Ugunja mantiere county mano ma Siaya. Samoro Lydia mana kaka ng'at mamiyo ma bende nitiere paw siasa. Iparo ni gin challenges mage ma bende joma mine osebedo ka kadha hinya motelo ni yiero maduong' kata na motelo ne yiero ma adundo ma bende biro bedo kitimo. Challenges ma joma mine kadhe kapok kata na yiero romo gin kaka mage. Ng'eni seche ma joma mine koro dhi e dwaro kombe ma yiero giegi challenges ng'eny nikech remember ni in samoro ing'ama miyo tichung' gi chuo kata mana par to chuo gi ing'e kaka gichalo
in ng'ama miyo ibe samoro idwa mana ni pang vijana mondo miyo sapoti. Challenges nitie nikech samoro kijende gigi be ma ng'ato chako opponent mari chako kao ong'iewo. Koro yudo ka samoro iduogi dong kionge gi ngufu maber. Mar ariyo, gima hinyowa wa joma mine, joma chuo biro gi pesa e ground ma samoro in mane in gi plani moro ni bendi dwa chung', to iyudo ka ng'ikruok ni kori korka pesa. Koro tami kaka igori gi joma chuo. Mago e challenges ma bende wakale. Nikech kinde ka kinde aneno ka duond buche ka gidhi nominations mago mar yiero jal ma bende biro bedo ka fwadho bandera margi. Joma mine kanyakla kod yudhe mago rowere kanyakla kod joge mantiere kod ang'ol mopogore opogore. Aneno ka iketo negi ganus ka wacho ni kuom ranyisi ichulo siling 1,500 mano mar mondo mi ndikri kaka jal madwaro bedo nominated. Joma mine anno king'ado negi nus. Bende paro ni mane no kang' mowinjore koso nek beni kore iwenegi gidhi adhiya kok gichulo ma bende duond buche nek beni kao nikech koro iwagore wach pesa lakini chuo bende biro bedo mana ka wacho ni gin bende dong bende gikadhe pek. Pesa mar michulo mar ng'ama dwa chung' to kako ket no ok rach, kaka duond buche okete ok rach. Kech ka ng'ama dichuo chulo 500 to in ichulo 250 ng'ama miyo. Koro itiya matek mondo imbende yud kaka idhi chung' ibi many kaka ipiem kode kacha mondo mi gigo midhi wacho ne jopiny mibiro timo negi omorgi mondo giyieri. En mana ni challenges to nitiere weche mag pesa go. To ka ng'ama miyo dwa chung' maber ibe nyaka inyiri maber. Nyaka ibi wuotho kitegno. Eka kori chungi ya wege maber. To wuotho motegno bende madwaro mar mondo mi alose nikech ang'eno tino ma kawuono ntiere thoth joma mine ma bende nenowa ma bende alap dhogi samoro ndong' ne kombe mopogore opogore. Mano uyocho ni kawawacho kotende kod jiwo tend joma mine nyalo bedo telo e siasa, telo kata mine pis kacha, telo mopogore opogore. Ang'eno wantiere koda kembe bende mopogore opogore. Akeni joma mine kwaloso kotende kod siasa kisera mar ombulu ing'eni mar mondo mi ng'ato ousore gi manifesto ma bende ntiere goda. Akeni Lydia nyalo jiwoge gi ang'o manifesto ka giketo ere ka ginyalo keto yo mochwiny. Mine ka dhi e dwaro kura to manifesto no muhimu kabisa nikech mano ema dhi usi e ground, ema dhi miyo jopiny ng'eyo ni to in midwa chung'ni ang'o midwa dhi timo negi ka giyieri. Omiyo mano gima nyaka ng'ato ket kabisa. Kae to koro network mari e ground gi jopiny bende nyaka bed maber. Nikech nitiere kuonde moko minyalo yudo ka ng'ato chung' to opponent ni nigi pesa to kite ok mor jopiny kata timbene. Iyudo ka jopiny wacho ni awanto wadhi miyo ng'ane kata gowi koni to giloki hotel. Iwacho ni ng'ama nigi pesa ni endo en hotel kaluwore ni tabia mare kata ka wadhi wayiere wakete ka onge gimodhi timonwa. Koro mago bende nitie. To karamna kwang'yo karamna gwenge mago makaluo kalure koda kaka in Lydia kaka MCA Mogwela. Akeni bende neno ka onagi bende warwako tend joma mine. Kwang'yo karamna counties mopogore opogore ma bende wadakie. Bende neno ka tend joma mine orwaki kaka gisebedo ka gitiyo to joma mine ma bende nitiere e paw siasa ma bende osebedo ka telo. Bende gitiyo makare. Adwa wacho ni joma mine tend gi ber. Joma miyo tend joma mine neno marach gin joma chuo. Nikech iyudo ka ng'ama miyo moro ma samoro mine wetege moriwore to dhi oyiere kaluwore gi kite mane en go maber. Koro ng'ama dwa chung' dwaro kom moro ka ema koro dhi tugore to tiyo gi miyo ni e yo ma ok ber ma ang' miyo koro kit joma mine neno marach, tend mine koro neno marach nikech nitie ng'ama tiyo kode. Kata king'iyo kaluo maber ok wadwa luongo nyingegi lakini nenore maber ni nitie joma mine moko manie e position moko mag leadership to nitie joma chuo madhirogi mamiyo kitwa koro ok nere maber. Koro idhire mondo dhi otim gimoro ma ok ber ma ok kata mare owuon manodwa notim seche manoyiere. Koro miyo kitwa ok dhi bedo maber. Koro jomoko neno joma mine gi kwa kete telo
to ok gidhi tiyo kodwa maber, but tend mine to ber. Tend mine ber ok rach. Tadirari gwenge magwa mag Nyanza paro ni puoch gi pak dhi ni county mono ma Homa Bay. Ng'eni county ma Homa Bay bende mantiere koda mine mathoth ma bende oyier e kombe mopogore opogore. Kichako na gi governor mano Gladys Nyasuna Wanga. Iwacho ni governor mokwongo mamiyo ma ithurwa mantiere gwenge magwa makalu. To county ma Homa Bay bende nitiere koda jod bura mopogore opogore. Taparo ne dwaro mano mar jiwo telo mago mag joma mine. Bende piny Kenya noketo okanga mano mar mondo mi yier human reps mago jod bura e counties magwa mopogore opogore. To kopogore kata gi kombe moket tenge ne joma mine. In korka in ka koro sani koro wenge duto te ng'iyo higa mar 2027. Akende jiwo joma mine yo machal nade kombe ma bende gilaro gin bende gilare gi chuo mopogore opogore ma bende biro bedo ka chung. An mana jiwe mine kabisa. Nikech onge kom mowe ne ng'ato. Kom ma en marwa kaka joma mine en mana women rep. Kombe modong' ni thuolo kendo yienwa mar dhi laro. Joma mine ugoga oko kochopo 2027 gidhi gilar kombe. Onge ng'ama mako bad ng'ato. Ikirit ni mako badi. Dhi adhiya idhi wuo gi jopiny, usnegi sera mari, nyisgi gimibiro timonegi manyalo loko ngimagi mondo gihieri. Joma mine odhi olar kombe. Kamano. In iwuon ang'eni bende in ng'ama miyo ma bende intiere tela. Lakini samoro kaluwore koda in leader kaka MCA Mogwel, dibo ni gina achiedh nade mage kaka ng'at ma miyo ma bende isebedo kikadhe? Achiedh nade ma wakale to ng'eny kaka jotelo. Nikech inyalo yudo kaka koro sani kama wuokie an awuok Nairobi West Ward e Lang'ata constituency. Iyudo ka samoro in ogweli to jopiny ok neno gweli, be ok ong'eno gweli, gineni kaka mheshimiwa ma onego beni sama chandruok omako japiny to onego beni giringo gibiro iri. Inyalo yudo ka e juma achiel oketi kata WhatsApp groups kata mana par mag liete mag jok matuo midwano timnegi arambe, joma mine moko nitiere ma ng'ato biro nolorne dhot, nyithindo kwamogi wach school fees, weche ng'eny. Nitiere gik ma wakale mang'eny. Nikech ang'eni leader bende thula neno kama yo wang'wa hinyisa kanyo madongi matin ne dakika 2 mar mondo mwatiek twak makama. In kaka MCA ma bende ogwela ng'eni nitiere joma mine ma samoro chung'e kombe mopogore opogore to samoro gidhi to giwito kombe makamagi. Mar mondo mi ng'at ma miyo kosechung' mar mondo mi iwacho ni obed koda geno. Bende wang'eni chama bende nitiere kaka timo nominations nachiel kuom mine ma bende ogwel kod chama. Mar mondo mi chama mar UDA na gweli kaka MCA e pacho ka ang'eni nitiere nyalo ma bende gineno kuomi. Samoro ji mana joma mine kwatieko twako makamaende. An mondo mine gwela gi chama mar UDA. Wan e wanzilishi mar chama mar UDA kendo mane en odwa ma wachako gi e tiende. Koro miyo kasa mana tiyo ting'e ang'eya ni ok ne tich mayot kech an ajaluo ka an koni. To koro ne ok ng'iya yo maber, lakini jatelo maduong' marwa ma Rais William Ruto ma e party leader marwa en noneno kit tich matiyo. Kendo iseche mana timo tich mar party ne wan gi PS Nixon Korir Lang'ata constituency kaka mbunge marwa, ne ging'eyo kaka natiyo ne party, emomiyo nogwela. Pero kama na inya nitiere Victor Athembo ka wuok Rota e county ma Kisumu. En wacho ni osiro ten joma mine, en mane nitiere joma mine ma samoro ketho ne jowetege. An ok wacho bura mano mar Nyaramba kata kamano ang'eni kes ma kamano nyakoro Mgajwang to pod nitiere e doho nyaka gisane. Mine mantiere telo wacho no kop gima chuo timo mano Fred Jakawata. Kene en ang'o ma chuo timo makara mine ok tim. They want to know what a man can do. A woman can do it much better koso. Kamano. Mana kamano. Wacho ni en MCA makanye mano Sam Juma ma en MCA Mogwel kod duond bura mano mar UDA. Wacho ni mugi kitieko kapoka haka uyo matin leader. Ero kamano ka tieko to yena mondo awach weche adek. Akwayo jokanyanam te mapoko kao kura mondo wuog oko kar rombgi mondo dhi ong'ad kura ne jokanyanam duto kata joma moko ma neighbors magu ma un godo ma ung'eyo maber ni nyithindo gi poko kao ID kata joma mine ma poko kao kipande giwuog oko gi kao kipande mondo mi giyud kaka ging'ado kura mondo kogike higa mar 2027 to wan kaka jo UDA kata Kenya Kwanza sani wan e broad based walando mana ni
William Samoei Ruto 2 term. Mano kende gima sani walando ni 2 term. To wan kod PS Raymond Omolo. Waluonge ni Super PS Raymond Omolo. Mano nyakwar ruoth. Wuod Kanyipir matiyo motegna ahinya. Mane masani endi koro wadhire sirikal ka maka wan kod wach mora mora to wachomo ire to wacho sechoponwa ka sirikal. Omiyo ajiwo jothurwa duto. Sirikand ni wabedie uru. Sirikal ni ma min piny nowacho ni koth machwe matis ni wakomie uru. Sani koro wane broad based. Baba kata kanyocho weyowa. To baba nyowewa kani ji nie sirikal, owewa e sirikal. Jothurwa mondo miyo mak sirikand ni gi lwetgi te nikech William Samoei Ruto nyomiyo jothurwa CSS ariyo wan gi pesa wakano mana Homa Bay. Bade wantie gi sitima cho nindo mana thurwa Siaya kae to gi mamoko modong health wantiere kod Oluga to kae to kendo wan gi Nyar Kano mabende sani e Attorney General. Donge wasiro sirikal mar William Samoei Ruto gi lwetwa ariyo to wan kaka jo UDA Kenya Kwanza broad based wawacho ni 2 term. Erokamano ahinya Lydia. Nyakorunga jwanga mano na Lydia Akoth mabende en MCA mogwel mabende ogwel kod duond bura mano mar UDA mabende nwachako godo otieno makawuono e chenro mano mar mine wacho jiwo tend mine kaluo. Nyakorunga jwanga wang'eni yiero madundo wabro bedo kwarango motegno yiero mabedi bro bed ka itimo chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro. Gweng' magwa makaluo ntiere miyo mochung' ka Sipul to bende ntiere moro mabendo chung' e gwenge mago mag Ugunja. Hamake gi kanya Nyakorunga jwanga ka yo matin aduogo gi weche manyien mago imore kik di mabora. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View travel, moments that matter, memories that last. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak eforeto wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Lugilui! Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Chunya me gombo monada gukodi. Chunya mai gombo monada gukodi. Dak maunge kelele. Zedi. Maunge kelele. Woulda won. Era maunge kelele. Maunge kelele. Tuko busy. Worship maunge panganga. Maunge panganga. Mondo iyud thuma mar hera maunge kelele kaka sikiza tunmari bonyeza *812 *784 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Chako chon loyo dhi kajuoga
Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Nyakor mgajong dakika 52 tok sadek marutieno machiegni wadhi nyime kod weche manyien mago imore. Edwaro mar duoko chien tho mar nyithindo gi mine seche ma ginyuol. Kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumo tiyo gi yore mopogore mar kelo yot kendo kweyo rem ne mine. Mine manigi rem mar muoch kata labor pain yudo kwe kod mor kokalo e thum kod timo rako. Gino makelo yot e kinde nyuol. Jafombo wadwa Purity Ruhama oikonwa sigana mar kweyo rem mano mar nyodo. Ma en ward mokwongo kata first stage room kama ikele mine manigi muoch mar mondo ong'e chal mar thieth mar mama gi nyathine. Thum mayom manigi ilo opong'o yamo. Mine ng'ielre mogik ka giluwo rhythm mar thum. Kendo ka itayo gi nyamrerwa. To mana kaka thum medo gore, mine go wuoyo gi mor kendo wenge gi rieny nikech gin gi kwe. Wod ma kinde ka kinde osebedo ka opong' gi lit, yuak kod rem sani opong' gi mor. Christine Alwach leronwa matut kaka winjo thum konyo kwayo rem margi kendo gimedo ni ma en gima gihero ahinya. Mel manwa melo to winjo kansa olalo na paro denda mane rama izo gigo dhite sane nyalo dhi luok sane nya wuotho. Ne thoth minegi orako ni ok en gima gitimo pile ka pile to en gima miyo ng'ato manigi ich bedo gi thieth maber. Music therapy to konyo kech kaka na miel matin awinjo ka at least nyathi olor piny matin kech opogre gi kaka nantiere kapok achako miel. Nas ma ochung' ne tijno wacho ni kar thiethno tiyo kod yore ariyo, yore manyachon kod yore manyasani machiwo yot e ng'eyo chal mar miyo gi nyathine. Ahinya to kaluwore gi lokruoge mosebedo e kaka teknolojia tiyo. E room ka wan gi activities mopogre opogre. Wang'iyo hali mar mama gi hali mar nyathi. Koro chon ne watiyo gi gimiluongo ni fetoscope. En plastic moro kama. Koro fetoscope ni ka wasemulo mama mwayudo ni nyathi onindo nade, toke ni kanye kama wakete fetoscope to wawinjo go kaka nyathi heart rate ne nitie. To ne watiyo moma kuom dakika achiel. Sani wan gi machine miluongo ni CTG, cardiotocography. Koro CTG is more comprehensive than a fetoscope. En nyaka gi blood pressure machine, pulse oximeter, temperature probe. Koro wanyalo ng'eyo pressure mar mama, pulse ne, wanyalo ng'eyo temperature mar mama e machine achiel ni. To machine ni be wanyalo keto wang'iyo godo ni nyathi dhi nade, rem mar mama mamiyo onyuol muoch. Wang'iyo ni be entie kiwango mane. Kech nitie kiwango manyako bedie mondo mi nyathi onyuol kata mama onyuol maber. Kotin to nyaka wamede. Kong'eny ahinya bende ok ober. Kopogore gi teknolojia manyasani, nyamrerwa ni lero ni winjo thum osekelo lokruok maduong' ahinya e ngima minego. Wirani osekelo duoko piny paro mathoth ma mine mapek bedo godo e kinde moko, kweyo rem mar muoch kod tho mar nyithindo mikelo gi muoch. Music ni be miyo koro pache wuok e rem mane en godo mang'eny cha, to pache ni dhi e music. Koro miyo rem dok piny in a way ka ok ong'eyo. Other than ka mama nie labor, e ot moling thi, en lonely, stress donjone, one stress donjone, nyathi be yudo stress. Koro mane momiyo wan gi thum. To from the time wana chako bedo gi thum nyaka sani, waneno ka cases wa madhi e theater odok piny. Mine be mabiro kae ka nyithindo ne nitie hali maber to wito nyithindgi bende odok piny. Though pod wayudo nyithindo mabiro kosetho e mine from the referring facilities. Koro wanyalo mana jiwo facilities mamoko makelonwa jotuo
they can adopt the music system. Chenro makamano wachore ni biro dhi nyime koriwo koda katimo orako manyalo miyo mine gi nyuol maber kendo makare. Muoch mamine kale seche magidwa konyore oken gima yot. Omiyo osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga okelo yore kaka winjo thum makonyo joma mine kweyo rem margi. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Kopogore gi manya korom gajwang, riwruok mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA kotenore kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho makedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti mano ma Migori dhi nyime kod campaign mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Mana ka jafombo wadwa marwa mano George Jumalero romo mar ndalo adek nobagi mano mar twaki okenge monego ket mar thiro ketho alwora ka kwayo bende nochwal ne sirikal mondo omed omenda ma itiyo godo e kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi. E kinde mar riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA korego moko mago mag piny owacho makedo kod lokruok mar kor lwasi osebiro katimo kampen mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kampen ma osebiro kadhi nyime e kinde maromo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi motisi kaka COP30 manorumo odiechieng' manyoro e pinyno mar Brazil be osebedo kadhi nyime. Kagigo motegno wadwani mondo mbago motegno gi grupi adek. Wan gi gimiluongo ni community nyaka duond gi winji mondo gimbe ng'e right gi mondo mi gi participate kata gi riwre e golo pachgi e gima sirikal owinjo bed timo negi gik mane waloso miluongo ni community adaptation action plans. Ere kaka ginyalo keto gige tim mondo mi otim gi mondo mi gikony oganda mane piny kucho mainyore gi yore mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Wasetemo gero ng'eyo mag jowetewa e kor gweng' kendo gima wasetemo timo ni wasetemo jiwo ji mondo pidh yien. Kopogore gi mano bende wasetemo wuoyo gi ji mondo ji ong'e ni to gin okenge mage komakore gi weche mag budget. Mike Joseph riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA ne otelo chenro ni ka gitwak kod oganda kod jotelo wuok e migepe mopogore opogore mag piny owacho e okenge ma iketo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. To wanwang'o mane ni due to climate change pi osedok piny and therefore negi propose what mang'eno propose gimiluongo ni boreholes. Jomoko bende propose water pumps ma ne gidwa ni mondo mi sirikal okuonynegi mondo mi gibed gi pi maler ma ginyalo modho. Magi moko osetim to moko be pok otim. To ywak manitiere en ni kata kitimogi to moko itimo e yore moko ma ok nyal konyo japiny for a longer period of time. Steps mwasebedo kaka maybe neno ka tinde ji osenormalize pidho yien, pidho to gi ritogi magi make sure nang'o ni yiende obedo e alwora ma wantie. Wasetimo mobilization, sensitization ma sani ji ong'e ratichgi ma e wache climate change ni. Jokedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori wacho ni nitie chenro mathoth mane oganda ogolo e pachgi magidwaro mondo koro oketre tim kod piny owacho e konyo kedo kod lokruok mar kor lwasi. Moko kuom chenrogi giwacho ni osetim ka moko bende koro pok otim. Mondo sirikal mar kaunti oket paro ma wagologa e caps wa kaka za community giket gi e chik gi finance gi mondo gigo binone jopiny wan kaka jopiny. Wachiyudo samoro ka wan wagolo pachwa to gima biro toke ok en mano mani wagole pachwan kaka japiny. Twak bende ne obede wiyo mena bende koro piny owacho bedo ka koro keto tenge e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Giwacho ni piny owacho oserem keto omenda moromo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Wakwayo sirikal mondo tem jiwo lwetgi kendo gimed choko paro kanyakla gi migepe mamoko mag sirikal mondo mi pesa yudre mondo mi gik ma jopiny ogolo e pachgi manyalo konyogi e weche mag lokruok mag kor lwasi oyudre machalo kaka weche mag yewni. Dwaro bende nitie mondo koro joma mine bende koro okete okang' manyime e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Wacho ni mine osebedo kigweyoga kando e gimoro amora matimore kata sama iluongo ji kata mag public participation mine jogi ok usisa. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Machiegni emesa mar weche tuke. Klab mar Gor Mahia omako motegno thuolo mokwongo tok loyo klab mar Tusker gol 1-0 e tuke adhula lig maduong' ma pachoka KPL. Kogalo noyudo gol no makende e dakika mar 7 tok jatugo mar Tusker Collins Odhiambo nolore kende kanotemo duoko opira ne jagol mare. Gor Mahia ntiere gi points 19 tok tugo tuke 8. E tuke mamoko manobago dichi makawuono. Klab mar KCB noloyo Mara Sugar gol 1-0 e kinde ma Police FC noyudo loch margi mar 2 kaluwore tok loyo Mathare United gol 1-0. Bidco United gi Bandari nohinyo lum kayiem nono bang' wuok amodhi 0-0. Mashabiki wa Kogalo mapema mno wameanza hatotaka kuiona tena. Mlinda lango Brano Ponzo. Hii sasa ndio kukanyaga nyoka. Kwanza kabisa kongole kwa Gor Mahia, wamepata alama 3 muhimu, na sisi kwetu Tusker ni mechi ambayo ukiangalia tulikuwa tumedhibiti sehemu nyingi ya mchezo huu, lakini goli ambalo tumeconcede ni goli ambalo halikai vizuri kulingana na hii level yetu. Wamefunga bao la mapema na wakaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho, wakapata alama 3 muhimu. Lakini yote 9, hii ni jambo ambalo tunafaa tulirekebishe mapema kama Tusker. Unajua msimu huu timu ziko imara zaidi. Kwa hivyo tukiweza kuchangia timu zingine mabao inatuweka katika nafasi mbaya zaidi. It means a lot. I mean, we didn't do well. We didn't play as we wanted to play because the opponent played on the high, made it difficult for us. It wasn't a good match for us, but what was important was to win, and we've gotten the 3 points. Sometimes you have to win games like that. You have to win ugly. We know that Tuesday we have a match, and so we needed to work on the boys to get them ready by way of resting them, talking to them and letting them have their understanding and how to go about the game. Kopogore gi manyakor mgajwanga team mar Nairobi United obago orako mogik motelo ne tielo mokwongo e tugo mano mar group mar stage CAF Confederations Cup e kindgi kod Wydad Casablanca ma Morocco. Tugono maibago odiochieng' makiny nogogo dhiambo e boma ma Casablanca. Jotugo mag Naibos wacho ni ging'eyo ni team mar Morocco nitiere koda jotugo mantiere koda lony mar ria, kata kamano giramo ni gidhi timo kar maginyalo mar duogo gi loch. Tugono idhi go e alap Malabi Zuli chakre saa 4 motieno sa mar piny Kenya. Nyakwar mgajongo pogore gi mano hami weche mag tuke mago mituge pinje maoko. Gonde ariyo kowuok kuom jotugo Pedro Neto kod Enzo Fernandez